mag piny owacho mitimo mbui kata e-Citizen. Gino mane geto kelo yot e chenro mag piny owacho kendo dino rode mag omenda mag piny owacho thoro lalo. Nyaka tarik 4 dwe ni chenro mar piny owacho maromo 10,513 noseketie mbui kendo koritayo yor mbui. Ka chenro mamoko mag piny owacho maromo 4,184 osechak chenro makete mbui kendo chenro no chiegni tieki. Kaluwore gi chik manogol gi jatend piny Kenya, usuru mosechoke pacho ka kale mbui mar e-Citizen no dhi malo gi atamalo 300 ka oya bilion 1.3 manochoki e dwe mar 6 higani nyaka bilion 4.1 manochoki e dwe mar 9. Usuru manochoki pacho ka e dwe mar 7 ma en bilion 2.3 kamano manochoki e dwe mar 8 romo bilion 3.5 ma en lipot manogol gi jagoro mongirore migawo mar arita ngire Julius Bitok manowacho ni keto chenro mag piny owacho mbui biro rumo tarik 31 dwe mar 12 higani. Ka wadhi nyime en ni riwruok